Walikuja usiku wa leo. Juzi walikuwa peke yao vijana wawili. Jatend migao mochungne arita Profesa Kithure Kindiki wacho ni gwenge mag Silale e kaunti ma Baringo pod luoro nitiere kaluore gi nok mar arita kwe. Omedo jiwo jochiw arita mondo omed chwalo arita e gwengego. Kindiki koro dwaro mondo apisasa machwalo arita oneni ok mana jamni mokwal kende ema oduoki to kata jokuo jamni bende otim nonro maggi mamakgi. Kindiki omedo ni kedo gi kuo jamni ibitieki gi yore adeka komedo ni apisasa makedo gi kuo jamni kaachiel kod mago mag GSU ibi medi mar kedo kod kuo mosegoyo tacha kuom thuolo malacha. So hiyo ndio tungeombi letu na tuzidi kwa Pinyo wacho kokale Jatend